biro bedo kodgi. Kadhi nyime doho ma Kisii ombeko ketho ne achije adek ma itudo kod monj mar Junior Sagini. Jang'ad bura Christine Ogweno olero ni neno okoromo mar twe achije kod keth mar nek. Achije adek go duto ibiro ng'adnegi bura kod keth mar monjo kendo hinyo nyathino. Bang' rito kuom dweche ariyo, doho ma Kisii ong'ado bura kaluwore kod monj mar nyathi Junior Sagini mane ogol wang'e oko kendo ojwang'e puoth bando e gweng' ma Ikuruma e sub-county ma Marani, Kisii County. Achijego Alex Ochogo, Rael Nyakirario kod Pacifica Nyakirario ne odonjnegi kuom monjo kendo temo nego Sagini e kind tarik 13 kod tarik 14 dwe mar 12 higa mokalo. Giduto gikwedo ketho mitudo gigo. Gima odolo chuny anyuola en ni achije duto adek koro ombeknegi ketho. Doho koro lero ni achijego ibiro ng'adnegi bura mar monjo kendo hinyo nyathino. Mae biro bang' doho wito oko ketho mar nek kaluwore kod nok mar neno. On 24th of February this year and 3rd of March this year at 10 a.m. the DCIO Marani together with the entire legal team to meet and exchange all statements and documents to be relied on during trial. Thereafter, the prosecution to file an inventory signed by both parties by close of business tomorrow or any time before trial. Doho bende ne opuodho Kerosi Ondieki kod Violet Moguche mondo ochung'ne achijego e kinde ma burano biro e doho kendo tarik 24 dweni. Wachore ni achije adek ma itudo kod monjno ne dwaro nego Sagini mondo okire oko e chamo mwandu mar lop anyuonde.